wadhi mbele gi weche ma joluo. Wantie moro kae, duok, the answer, duok, iduoko answer, duok. Awi, laki, hawi, laki. Ono, miracle kata wandering. Riek, rieko, wise. Parwa, opar, remember us. Walk, coming out, born by a sea, walk. Owo, consoles us, born after some challenges in family. Owa. Moko kae nitie kama, duok, answer, the answer, duok, the answer. Awi, lucky, awi, in gi awi, iduoko maber, in gi awi, duoko, answer, iduoko maber, awi, in gi awi, good luck, luck. Ono, igolo ono, miracle kata words. Ono. Rieko, iriek, ani wa clever kata iriek. Parwa, opar, remember us, kumbuka us, iparo wa be adiera. Wuok, adhi, ani wuok adhi, iwuok oko idhi. Owa ni console us, all born after some challenges in family. Mano kaka gichal. Ko joka nyalam, un wacho ne joluo ma Kenya, mar Eastern Africa, kaka gichal. Mano joluo ma Kenya wacho kama. Kora kwai ni like the video, you share the video and support the channel called Luo Show.